hola chirni mapacho ka domestic market mano tiende nang'o magomba nikech kinde ka kinde ka sirikal koyo pesa ging'iyo domestic gi international the markets. Koro giwacho ni gidwa temo mondo ng'eny loan gi shift mondo gikawe machiegni ging'iyo foreign exchange kech loan ma oko cha to nyaka chule hard currency to mano kelo pressure especially ka seche ma gik machalo kaka mo nineno ka jo Iran nochako dhi rodho jo US kata sama wuoyo ni jo US gi Israel norodho gi gotieno so lweny cha pod dhi mbele Strait of Hormuz koro olor kawuono koro pod demand ma dollars nyalo dhi kane Ruto kao presidency dollar nosedhi malo kabisa mano kende ne ok nyal kata mana ng'iewo yath import yath ng'eni kata ng'eny yedhe wagolo oko but adwa mana correct kama Tom wacho ni ng'eni king'iyo revenue ma wa project ni wabro choko en 3.7 billion to recurrent expenditure mag salary gi gik ma pile kapok donje development en 3.5 tende ne kwawe ni onge development mitimo to pesa mwachoko nyalo chulo msara gi chai gi wuothgo wuoth mag joma wuok rarieda dhi ndhiwa girigo nie iye kanyo koro en inyalo chule lakini gowi koro kwa chul nderni koro kwa ger hospital moro koro kwa ger to ngene nyinyo cha bro medre koro problem to wan go maduong' mar gowi ma kanyo to kata kane president donjo president Ruto noko ni ne wach gowi ni noko go campaign kendo noko bi mede nyaka no donji osemede koro to ato poda paro ni kama wachoko osuro mwachoko pod nyalo medre KRA oloke kaka gichoko sani KRA treat okawo ji ka joma ok dwa chulo osuru ka joma jo kuoe ma joma jo idil gi ji gi gine marach kabisa ni ndika barua ni Sharon waseng'iyo record ni onegichul milion 300 to kapok itero ni gino na chulo kama Citizen Royal nochule kiang'ang'o ok giduoki to kiny gise confirm to idhi e tribunal itiyo gi pesa ni tribunal kanyo case logi to kiny gine high court koro kendo nyaka dhi mak gine to seche mapod gine high court no be gidwaro authority ne bank ni giseloro koro kata business minyalo timo mandi chulo kata lawyer giri koro gi treat ji kama buse koro kanyo to ko change to pod nitie to ai nitie informal sector mar jowa mantie Kirinyaga Road kadhi adhi piny kama gi jogi okayie ni chulo tax monego donge rode makiare manyo makiare bende iko menda koro onego med kanyo to gidhi gi hera to gidonji gi sikre gimed sikre to joma chule osuru kich sani joma nigi msara to gi ng'amo dhi ng'iewo gimoro e duka ema in go shwa ahinya ni chudo manyaka sani kana ng'iewo kata mana koro igeto iwacho ni jok mantiere gin ga informal gi formal jobs koro joma moko ka ma onge osara dwe ka dwe koro gin mar gi chal mapile gibende gichudi e kech gik moko gite to gibe giyudo nderni gi giwuothe thieth gi gine koro gibende otem yude gi jogi ng'ane gi jogi tomo gada gibende gichudie kanyo mondo chudo chomede nikech best practice dwaro ni percentage mar GDP e piny machalo kaka Kenya ber kuchoko 25%. Kwachoko 23% mar GDP mano en 4.8 trillion. Tiende ni ka wanyalo medo trillion machielo to koro ok wabikawo gowi manyien. Unyalo medo chulo gowi manitie. Kwa nyalo medo gimoro ma medre wiye nyalo duoko gini piny to ok waket maino ahinya kaka nyalo medi nitie proposals moketi ma temo loso e-teams giri ne joma businesses matindo to gigi dhi mos kabisa to pod KRA pod thago ji kata king'iyo joma jane KRA nondiko manyien gine ne ginyomo ter gi Eldoret gidhi gipuonjre ng'wech mokwongo gidwa lawo jo gini
jok mok chulo osuru so e pinje mamodan konego bed ni lepo onego bed ni ji go mbaka tinyisi gimomiyo ne gichuli. Taparo ni piny owacho bende temo mar mondo mi odin rode ma kamago. Neno kan maka services duto te mag piny owacho bende nagidaro e e-citizen mar mondo mi oganda bende ochul kanyo. To wadwaro loso nikech kaka jolony wacho ga ni